Nyakoram gajwang dakika na paga uchiel tok sadek mar okinyi. Kamora mora mintiere harwaki ni machiegni chendo mar mbako romo. An kamar michal mar fuambo bange nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka donjo hetwake chenro mano mar mbako romo. Chal mag fuambo gin weche mwaluoni duto te mabendi biro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachaka na gilimbe mano mar jatend piny Kenya mabende pod otimo e kaunti mano ma Nakuru. Odiochieng' ma kawuono kentiere e kaunti mano ma Nakuru, jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kayango chenro mopogore e subtal mano mar Nakuru level 6 kata Nakuru PGH. Kano chopo sani nochni kar saa 3 mar okinyi chenro bende pod waluwo nyaka sani. Obiro bedo koyango machine manyien mano mar CT scan. Bange kowuok kanyo obiro bedo kodhi Kiratina. Kama bende obiro bedo kayaw school mano mar Susan Kihika Primary and Junior Secondary School. Bang' mano Nyakoram gajwang nitiere koda chenro mopogore e kaunti mano ma Nakuru. E gwenge mago mag pipeline e kaunti ma Nakuru bende obiro bedo koyango udi manengogi ogonyore. Bang' mano obiro bedo kodhi e gwenge mong'ere kaka Kiptangwanyi, kama bende obiro bedo kochiwo obok mago mag lo ne oganda makono. Bang'e Nyakoram gajwang obiro bedo kochiko limbe mare mano mar ndalo adek mabende osebedo kotimo e kaunti ma Nakuru, ka bende obiro bedo e gwenge mago mag Naivasha. E gwenge mag Naivasha kochiko limbe mare Nyakoram gajwang obiro bedo koyango gedo mago mag apaya mag e gwenge mag Naivasha e kaunti mano ma Nakuru. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Nakuru mabende biro bedo kaluonwa chal mar wach makama odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano bende kik wiwa wil gi penj mabende nochako jumani mano mar KPSEA gi KJSEA. Kata kamano penj mar KPSEA mago ne nyithindo matimo penj mar grade 6 mabende chano dhi e grade mar 7 mano higa manyien. Penj mar KPSEA rumo ayanga odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono ka penj makamano rumo, par ni penj makamano nochako chieng' tarik 27 mano chieng' wuok tich mano mar jumani. Kawuono en chieng' tarik 29 penj mar KPSEA rumo. Kata kamano penj mar KJSEA mabende nochako chieng' wuok tich mano mar juma Nyakoram gajwang biro bedo ka rumo juma mabiro mano chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 mano mar higani. Par ni KJSEA en penj mar junior school ne jopuonjre mantiere grade 9 matimo penj gi sani. Next year kata na higa mabiro gibiro bedo e senior school e grade mano mar 10. Ne jopuonjre mago mag KPSEA mabende tieko penjgi odiochieng' makawuono. Manyiso ni chakre higa mabiro Nyakoram gajwang gibiro bedo e junior school, koro gitieko primary school margi mano e higani. Koro ne candidates duto mabende timo penj ne jopuonjre mago mag KPSEA kanyakla kod KJSEA gi mago mag KCSE mabende nochako penj margi juma mokalo mano chieng' tarik 2 juma mokalo. Chieng' tich 2 juma mokalo bende success in your examinations. Par ni penj mago mag mendiko nikech sani wang'eni gin oral gi practicals ema bende osebedo kadhi mbele mago mag KCSE. Kata kamano penj mendiko Nyakoram gajwang mag KCSE to biro bedo ka chako chieng' tich chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 mano juma mabiro. Kopogore gi mano weche mamoko matimore e gwenge magwa Nyakoram gajwang e kaunti ma Mombasa, odiochieng' makawuono jafwambo marwa George Aoko luonwa masira mabende notimore e kaunti mano ma Mombasa. Inyalo paro masira mabende notimore mano mar yie e kinde mabende nitiere rawere mana timo piem mano mar yie mano e gwenge mag Chuda e kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' makawuono ne anyuola mabende nolalo nyithindgi e tho bang' kana yie makamano nopodho e pi. Obiro bedo koluonwa chal mag familia makamano nikech nyithindo makamano Nyakoram gajwang nosetim nonro mag ringre margi kendo noyud ringre margi mabende notho e pi. Mago nyithindo 3. Par ni yie makamano kanonimo ji 22 ne nitiere yie makamano 19 noresi. Kata kamano 3 kuomgi to ne owito ngimagi. Odiochieng' makawuono George Aoko biro bedo kalimo familia makamago mar ng'eyo chala mano mar masira bang' yie. Kopogore gi mano e kaunti mano ma Migori bende wantiere gi jafwambo marwa George Juma. E kaunti ma Migori biro bedo koluonwa chala mano mar ohala mano mar rech. Ahinya jolupo e kaunti mano ma Migori ywak kaluwore koda nengo mamalo mago mag chiemb rech. Ne rech mabende osebedo kipidho e cages. Mago rech mabende ipidho e cages e nam. Ywak osebedo kaluwore koda chiemb rech mabende iwacho kanyo ni nengone nitiere malo. Koro biro bedo kowinjo ni jogo mabende nitiere ohala maket kod mano ywak margi en ang'o ahinya e kaunti mano ma Migori. Yiena mar mondo mi atiek Nyakoram gajwang gi yiero mabende dhi mbele odiochieng' makawuono e piny
piny mano mar Tanzania. Ukinyi makawuonya korom gajuang jodak kanyakla kod joyiero mago mantiere piny Tanzania nomondo kendo gidhi e debe mano mar dhi yiero maduong'. Kata kamano piny mabende pod nitiere ni dibed ni Samia Suluhu en kende mochung' e debe koso dibed nang'o. Kaluwore ni kweth mapingo piny mano mar Tanzania nyakorom gajuang e okenge mopogore opogore osebed ka idino negi. Nyaka sani wang'e ni jatend kweth mapingo piny owacho ma Tanzania mabende osebede chama mano mar Chadema. Gisani osegeng'ne e od ang'ech. Nodonjne koda ketho mano mar treason mar balo kod piny mano mar Tanzania. Nyaka sani kata ne jo Chadema onge ng'at moyiene mano mar chung' kod otiko makamano e yiero mano mar lemo mano mar jatend piny mano mar Tanzania. Kata ne jotend kweth mamoko mago chama kata ne duond buche mosebedo ka pingo piny mano mar Tanzania. Bende chal ka gima koro ok osebedo ne gima yot. Kata kamano wanyalo paro Samia Suluhu mabende ne jalup John Pombe Magufuli nodonje telo nyakorom gajuang kaka jatend piny mano mar Tanzania bang' tho mar John Pombe Magufuli ka ben nyalo paro nong'ielo rengo kanye dwe mar adek higa mar 2021. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende obiro bedo kwago durbina kaka yiero e piny mar Tanzania ibiro bed ka ibago. Parni Samia Suluhu chung' e koma kama kapo nono yiere mano mar bedo jatend piny obiro bedo jatend piny mokwongo e piny Tanzania ma bende koro ibiro bed ka yiero mamiyo. Kok manya korom gajuang wamake gi kanyo weche mamoko ma bende biro bedo katimore obed matimore pacho ka matimore pinje maoko wan wang'i kendo wan iti ka gitimore ibiro bedo mana kiyudo gi e Ramogi TV motimore kapok oromo saa 5 mar onyango nyawado Joyce Oduor biro bedo kata twak e chenro mar mbako romo obiro bedo kokaw gi achiel kachiel. Akayo matin welo mag Joyce bendo stope studio nyinga Sharon Ngao. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nyikwa Ramogi bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyarung'rung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Chako chon loyo dhi kajuoga
Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Thuolo maber niti tim mana gima nie pachi gi sani. Ipar gweth mag Nyasachi to kod jite malongo e ngimani. In tim lamo tang'eni bowuok kae kingima. Chiwodi miwacho ni berno chali en gi tich moro machielo. Donge wan waseneno gi wengewa. Kawuono ne kako timo nyasi mari war rapar. Ne, chakre wan ne oket ni lweti nyaka sani pok ochopo. En ang'o marach? Nyakocha oringo. Sani ok anyal dhi e ot. Ang'eni Rakesh orita oko. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Pinjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwanga dakika en pradek tok sadek marokinyi machiegni e twak marwa cheno mar mbako romo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugejwanga kinyi makawuono wadwa twak otudore kod kum ma jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko, kum manoket kanyo e higa mar 2018 mane kumo tong'o yiende e bunge ma pacho kae. Kata kamano chieng' wuok tich mano mar jumani jatend piny Kenya William Ruto nolando ayanga ni kum makamano othul oko kendo jopiny nitiere koda nyalo kata oyienegi tong'o yiende ma osedongo bobedo madongo ahinya kalore ni mane okang' ma owacho ni biro bedo ka konyo e ting'o malo tiyo kod yiende ma wuok e pacho kae. Kopogore kod mano jatend piny Kenya William Ruto bende nokumo golo yiena kata timba e pinje maoko kikelo e pacho kae. Kowacho ni chwalo thuolo kata yie mar mondo mi otong' yiende pacho kae biro bedo ka ting'o malo uchumi ma pacho kae ka chiela koda yao thuolo mag tije mopogore opogore e pacho kae. Mago duto jatend piny Kenya William Ruto nowacho e kinde mane ntiere gwenge mag Elbagon Molo e kaunti ma Nakuru. To ang'e ne kinde makoro ogol oko kata othul oko kuma mar tong'o yiende pacho kae, serikal ma pacho kae nitiere kod leka mar neno ni opidh yiende mago maderom bilion 15 kochop kanyo higa mar 2032.
penjo en ni makoro sirikal oyie mar mondo mi otong' yiende mosedongo e pacho kae. Bende lek mano mar pidho yiende bilion 15 bro bedo ka chopo kare kaka yor neno ni oked kod lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Nyakora Mogi Ajwang' mbaka maket kod mae okabi bedo godo kenda, antiere kae kod welo ariyo e studio marwa. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo kinyi makawuono, antiere kae kod Professor Frederick Owino mano jakanyo Kenya Forestry Services. So yaore Professor ichio nade kendo machieg network. Atiyo maber Joyce, eramano kuom duonga ka. Machiegni. Wendo machielo Nyakora Mogi Ajwang' antiere kae kod Anyango Nyamori. Anyango Nyamori en jata tije mar Sustainability Africa. Machiegni Anyango Nyamori chio nade kendo machieg network. Achio maber, ka ruoth oritowa kawuono. Tagoero kamano. Machieg network okinyi makawuono. Nyakora Mogi Ajwang' in bende arwaki ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale nambwa mar ote machuok 3 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono, dagom mar mondo mi achak kodi Professor Frederick Owino. Wang'eyo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo nothulo oko mano kuma mano ket kanyo e higa mar 2018 ma kum mosebedo kum higni mathoth mane kumo tongo yiende pacho kae. In kaka achiel kuom jokanyo mag Kenya Forestry Society ma obede ong'ala manyime mar neno ni bunge magwa orite yo makare. E kinde ma wach makamae no donjo iti kata no luare iti ni kawe yo machalo nade Professor? Eramano Joyce, kapok duoko penjo ni nero, yie mondo awachie gimoro about the late Prime Minister Raila Odinga, nikech en ema nochung' motegno ahinya e wach conservation mar forests. Nyocha nadhi e liende, bende pod waywak, to adwa wacho nene ochiwo example maduong' ahinya kuom conservation at the top leadership level. Koro kibire e wach mar ng'ado yien ma wadwa wacho nieri, nitie mang'eny ma onego wawach, to wachak wacho ne in 2008 nene nitie a crisis mar Mau Forest. Mano e the largest forest ma wan go e Kenya kaeni, to en bungu ma ochung' ne pinje ma etokwa gi bende, nikech en ye source mar Mara River madhi nyaka Serengeti Tanzania, en ye source mar river madhi Tanzania kuma ikete Magadi soda Lake Natron, en ye source mar river mabiro Lake Victoria ma important for Uganda kod Tanzania. Koro ne nitie kethruok ahinya e bungu nero manene otamowa kinde no. Nene an chairman mar East African Wildlife Society. Ne wan kod a forest working group mane ng'iyo kaka bunge kethra ahinya e East Africa. E Kenya kae mane wan kod Mau Forest, to Uganda ne wan kod bungu moro mabut Jinja. Bende nene idwa loko sugar cane plantation. Koro ne wakedo. No ochopo kama ne tek ma wachoko bura mag stakeholders, wakelo dhano mane romo 300 Kenyatta Conference Center mondo bi owache kaka dwa los wach mauni. Kinde no oyudo ka the late Prime Minister kodonje tich, ne waluonge mondo bi owinje kaka dokony of responsibility mage nene coordination mar ministries. To bunge ne kethre nikech ministries mang'eny nene relax. Koro ne dwaro ni Ministry of Environment okawie teko kanyo, Ministry of Lands okawie teko kanyo, jo agriculture, jo wildlife. Koro nene ochuno waluong the late
Prime Minister mondo otem konyowa. Ne wamor ahinya ka Prime Minister noyie kao wachwanero malo ma en owuon oluongo ministers abich mag Kenya bo wacho ni gini nyaka los. Koro nene okao former committee under the ministry mare no man got 24 people ma represent jo manene around Mau. Okonyowa kabisa. Nyaka wachno nene ochopo kama ilose koro. Odhi nyaka parliament. Wachno nene iye tek nikech governments mane osetelo nwa nene otimo gik moko maricho. To ne itime from the top. Ochakre the first president nene oketo ji Eastern Mau Molo kacha. The second president to koro kela ji mang'eny oketo kanyo. Koro ji ochako dhaure. Ahinya wuon oganda mar jo Kalenjin kod jo Masai ochako dhaure ka. Ng'ama ne mulo wach ni ne onge ga nikech mule to dhi nyaka malo. The late Raila ne okao teko mar kao gini buno konyowa kabisa. Koro kaka nyocha koro kadho ni en hawi maber nuluonga mondo wawachie kaka no kedo kanyo. Koro abie e wach mi ipenjo mar neno manyocho wuok mar ng'ado yien. Wamor ahinya ka President Masani okao chik mar rito yien bunge ma Kenya kae. Wan kaka jo manie area mar forestry wang'eyo ne forestry rito e yore mo opogre. Wan kod plantations ma wapidhoga mondo tong'. To kaka itong'ogi ema corruption donjo gae. Makada miwacho mar 2018 no ok nen tong'o yien richo to ni tong'e kod through corrupt practices. Badhi moro ne donje ne donje kanyo. Emomiyo nene ochung tong'o yien. To line wa pidho yien mondo otong' mondo ji okonyrego. Koro wamor no sani president okao jukumu mar wachon mondo giki obed regulated. To tong'a yien mondo ji okonyrego. Nikech adier man ka. Ne kade wacho ni ji ok tong' yien to pod itong'e gotieno. Itong'e e yor apanda. Kada na kidhi e police stations gi. Kidhi outside the police station. Ibo yudo kar maka. Makada jo police bende nyiewe. Dhi tedo kode. To penjo ma bende wabedo kwa penjore ka pod antiere komi professor. Bende ma esamo winjore ma jatend piny Kenya William Ruto winjo be ni gole kum makamano. Kum mosebedo kuom higni madhi 6-7 koro. Onego bed no otime chon. No onego bed gini no otim chon. To ji osega bet ka luorre ka. Nikech ka no chunge to jo conservation no kwena pana mano ok nyal chungo gino wa jo forest ne wacho ok nyal chunge nikech industries brogore piny. Bunyocha industries adier ochako gore piny. Koro yawe mondo obed regulated. Koro mano ema onego jinge ne yien kaka wang'iye ipidhe no mondo ong'ade samose
bedo machua. Yiena mar mondo mi arwaka Nyango Nyamori, jatatije Sustainability Africa, mabende kinde mathoth nitiere ng'ala manyime e rito alwora e pacho kae. E kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko kuma mosebedo kuom thuolo malach e pacho kae, kata kama ni winjo ka profesa wacho kae ni kuma kamano be noket mar mondo mi oduokane piny wechego mag mibadhi. Ahinya nyama ne nitiere e wechego mago mag tongo yien e pacho kae. In kaka achiel kuom jogo manitiere ng'ala manyime e rito alwora e pacho kae. E kinde ma ni winjo ni koro kuma kama ogole ito ni kaweyo machalo nango kata no donjo ni nango ne lit na nango nikech yien moti to jaduong bro yie koda giluongo ga ni carbon sinks kaka Kenya koro gitimo what we call sequestration. Koro carbon dioxide ma wagole gini ka riembo gari ang'o gine gi koro gine ma gimako carbon dioxide no to gimiyowa oxygen. Yien moti nigi tije. To koro kiwacho ni wadwa ayie en adiera ni yien moti inyalo ng'adi. Ten gi tije, but kaneno noti ahinya onego bed ni timo gimiluongo ni thinning. Alright? Koro udhi yiero moseti ahinya. Ting'ade yo manigi rieko, ok ng'ade ang'ada kamano. Koro challenge ma bro bedo ka kiwacho ni bro bedo moderated akiana bro bedo monitored ni wacho jaduong ni wacho ne ka corruption beng'eny ka wang'eyo kata pod ibro ng'adgi gotieno. Koro moderation no gine ni wacho ang'o jaduong cha regulation kanya kama gine kama lit na kabisa. Nikech yes, nitie yo ma koro wanyalo tiyo gi inyalo ng'adgi yes. But nyaka bed gi strategy mwang'ado yien go. Ok ng'ade ang'ada ni fulu kamano. Nikech strategy no ng'ato nyalo bedo ni penjore ni koro winjo bed ni entiere go strategy mane mar mondo mi kik ng'adgi ang'ada oyaye ni ng'ato chiwa to koro wacho ni donge jatend piny Kenya William Ruto oseyie ni wang'ad yiende Mau Forest to ng'ato chima Mau Forest to neno yien kanyo to ng'ado. Winjo bed ni en strategy mane ma itiyo godo. First of all, amiyo luor jatelo. Okanyal pinge hadharani. But gik ma kamago ok wach ga hadharani kamano kinyiso jopiny. Gigo nego bed ni iwacho gi ministry kaka forestry environment and then give the counties titimo capacity building awareness ma jogweng ema koro ging'eni kata kwa ing'eni nitie forest cover gi tree cover. Koro ging'ete forest kata ging'eto mana yien mantie outside of the forest. Koro mago gik mane onego tim mokwongo kapok ogolo idhini no. Nikech koro sani what will happen, koro idwa dok chien. Tidwa wach ni okay, koro watimo nade. Sani mana ng'eni wacho kamano. Ji osadhi kate ma osani ng'eto. Koro ok en gima rach per se, but kako wache and the implementation mar ng'eto ni mane kuma shida nitie. Mar ariyo, gini ng'iya mana financial ginene pesa ma bro wuoke. Nikech jatendwa nowacho ni obro loso ginene economy manolwar. Okay? Koro wabro yudo funde ma bro wuok kanyo, joma ng'eto be bro yudo pesa. But magi iluongo ni magi short term. Nikech kwa ng'iyo mbele wang'ado yien. Wabro doka in 2003 gima nomiyo koro wachako okel ginene okel the first ban. Droughts nwangi piny tuo wangi challenges mag pi. Koro ng'ene ok wanyal aneno ka gima kwa dhi e yorni without proper policies gi guidance to wabro doka kuno. Kaseche mawuoyo kodi sani, one of the challenges maduong' Kenya ka, o Kenya kende, the whole world, and climate change. And climate change kakineno ni ji ng'ado yien. Kidhi pinje moko, ibro yudo kata ni onge, kidhi Dubai gionge kata yien, which means kata Dubai koth chwe dichiel. Sani idhi pinje moko pod to Kenya kende ma ok thagre kama. Ineno Tanzania be gin gi
challenge mar either ging'ad yien mondo gipidh gine mchele to ineno ka podhi Nigeria kore ema lich onge yede kuro gin but ging'ado yien ma onge regulation mar ng'ado yien kidhi kata Lagos idhi kata pinje go ineno kaka piny liet to ka piny liet ahinya to koro mano chiemo be waonge go koro nitie iluongo ni gik madhi luore mabiro bedo matek kodwa kama koro kata ka president nowacho kamano onego bed ni iwache to with stakeholder iluongo ni stakeholder engagement gi consultation nikech nowache ka politician but koro wan ka joma rita luora waneno kamano ok donj kodwa maber yes iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi adwok professor twak professor iwacho kanyo ni owinjo bed ni obedo regulated e yo machalo nade to ka wang'iyo chien matin e thuolo ma kum ma kama ene nitiere kapok othule oko ere kaka kum ma kamano seche moko osekonyo ahinya te rito bunge magwa mantiere godo e pacho ka obed Karura Forest obed kata Mau kaachiel kod bunge mamoko mantiere godo e pacho kae kata piny Kenya kae. Eramano mokwongo ayie ahinya kod gima anyango wacho kae ne nyaka wadhi according to plans mar rito bunge gi. Pinje ka pinje watemo mondo olu gimiluongo no forest chon iluonge en forest master plan. Yes. Tinde waluonge en forest national plan. Kiloso national plan mari ing'iyo gima ji duto me pinyno bro dwaro in terms of forest products and services. Bunge gi duto nitie gik ma iyude in terms of yien kod services ma gi provide kaka water catchment. Koro plan ni onego bed itimega ka wang'iyo long term mar 20 or so years. Ok en gimi ichunga tiwacho ni koro ang'ade koro ka ng'ade. Wang'iye over 20 years. Yes. Mae ni e gima onego timga e countries duto. Kenya ka ne wateme in 1994 last time. Manoteme en ga gimoro ma loso ok yot. Idwaro joma bro pimo bunge gi their growth rates to ing'iyo population growth bende ting'iyo kada industrial requirements biket gi together biwachne higa ni wabro dwaro ma to higa mabiro wayudo ma higni 5 mabiro boyudo ma koro mane mamiyo idok back tiwacho ni according to this plan karonego apidh yien ma oromo ama. Ne wachake Kenya kae ni 1994 pok otimega kendo. Mano oseketho kabisa. Makada agencies kaka Kenya Forest Service gitiya gweche ma kiny ka kiny pesa momigi to gitemo to onge master plan. Kanyo osedwokwa piny kabisa. Koro ka ae mano gima anyango wacho ne ka watimo make decisions and in this case political decisions at that level onego wang'e the implications mantie. Onego wang'e awaseiko agencies gi together bo wacho ni ginyalo time ai kore kiwache. Yes. Manero to wadwaro no bedga improvements and I would appeal to our political leaders gin stakeholders, yes, and they are important stakeholders. To giye mondo proper planning obed guy. Ma kiwacho gimoro to your ministries are able to implement immediately. Abe nyocha ko awinjo wachni na wuoro to kendo gima ne wawacho over 10 years ago. Ema kendo koro dwa timre. Tadwa miye credit nikech
kinde mane wan chairman mar Mau Forest Task Force, the current president, William Ruto, was a major player. Minister of Environment. Kendo amor nisani omako wachni nikech en ong'eye onyalo chwale to nyaka chwale kod plans. Yes. Ojobe ni chwale kod plans makare ahinya. To kopogore kod mano, ka wang'iyo kochakore higa mar 2018 nyaka sani, Anyango Kari waketo nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ogolo kum makamae kaka achiel kuom yore mag neno no ochiero ohala mano mar mbawe pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni timber industry, ka achiel kod neno ni oyawo yore mag thuolo mag tije mathoth ahinya pacho kae. Wanyalo wacho ni mano biro bedo katimore e yo machalo nade nyaka wang'iyo kembe mago mag mbawe pacho kae kod kaka obedo kochiero yore mag tije ahinya to ne rawere ma osebedo ka yuak kinde mathoth ni gionge kod tije pacho kae. Wanyango mano to ber chadiera ni onge tije to ber ka tije wayude locally ka. Gima awacho niya, kata ka idwa ng'adi yien nyaka bed ni ng'ado gi e yo malong'o. Tije be nitie kaka wanyalo yudo tije maber, but onego bed ni ok wayud tich ni economic development kowahinyo alwora at the expense of the environment. Mano kaka dho ngere wacho. Kata kwa manyo tich ok wamany ni koro waketh alwora. Nikech sani be king'iyo yo tich ma youth nitie, mano gidhi yo digital gi. Sani nitie gik miluongo ni artificial intelligence, tich opong'o kanyo. Adiera ni nitie giwacho ni shortage mar technical skills. To badiera nyaka waninde kitanda, but kata kitanda no nitie alternative. No, kitanda mar chuma. No, wacho ni kitanda koro nyaka jinin mane kitanda ma iloso gi mbao mawuok mawuok ni koro ni golo kitanda China to ni ng'ato nindo gode kitanda mawuok e pinje mako. Wacho ni koro kitendni iloso mana gi mbao mawuok e pacho ka. Kitanda pokaneno an pokanyo kitanda ma China. Anyo ga kitanda maka. But bentie kitanda mag chuma. Sani aneno ka iluongo nade plastic iloso go kata ndara. Koro nitie yo mwaluongo ni ma recycling ma yudo chupa ma plastic te joma timo nyalo loso kata kitanda miwachono nikech plastic ok ti. Koro ngimi dwaro ni gima steady. Koro ema wacho niya tich to ber, but for how long? Nikech ubro bedo short term kaka nawacho. Koro wabro kawo funde maloso joranda, jobao, ang'o gibro bedo kanyo. That's not mano gima thaga. Gima thaga ni koro tije go gibro yudo for how long ka gisetieko yien manie gweng' kanyo. Ka gidhi e mara kanyo. To kaka professor wacho. Wabro doka chien kuma ne wantie. Koro mane Right Honorable the late Raila ne wacho. It was a challenge. Koro onego bed ni wa move forward, but ka wadhi mbele wadhi gi plan. Dawa ne wacho ni ja plan opogore gi ja sida. Nikech kin gi plan ting'e kamidhiye. Nikech in gi shida nikech yonge plan. Koro teach to ber kaka abro nuoyo kendo teach to ber, but for how long? Nikech osenono gik moko matimore. Wabro miyo ji tich, samoro itero yudhewa, itero gi loka, tich. Koro kata kanyo, aneno ka nitie changamoto. Be yiena na donje wach 15 billion trees by 2032. That's a very iluongo ni ambitious goal. Gima ka Kenya otimo, nyalo bedo gima ber. But kwang'eto, but ing'eni wacho ni wang'ad yien moti. Ji adi ong'e ni yien moti chal nade. Mondo nikech no wacho ni pesa mibro ma wabro yudo kuom ng'eto ni ema bro tiyo e pidho yiende moko ma wabro yudo 15 billion trees. Okan jakwan ahinya bono pesa be na somo matin. But okane ka kwan odonjo okodonjo na maber. Yes. Koro abro nora kendo an japuonj. Ng'ad gi plan. Ing'eni
we community onge ni mai yien moti, they are marked. Gidhi ng'ini mai nyalo ng'ado, ma ok nyal ng'ado. Gin marked e bunge mopogore opogore. Podi. Professor nyiswana kia. Ng'ato biro ng'eyo nade ni mai yien mauti kata mai yien ma machua manyalo ng'ado. Nikech adira jatend piny owacho ni mature trees ema ibo bed king'ado. To kose ng'adi to bende wabo bedo ka wapidho moko. Mature trees gi iyango gi nang'o ni mai yien moti ma koro inyalo ng'adi. Kapok adonje gima kama nyango odonje no. We monda clarify. Ne king'iyo forest sector development. Wadwaro ng'iyo pidho yien to kod tiyo kod yien mwapidho gi. Mano forest industries. Wasebedo problem Kenya industry development. Kane wachako plantations mochako bedo mature about 1970s ka ne koro nyaka wa develop industries mondo yien gi obed used effectively. Koro ne nitie joma puonjo ji kaka sawmillers. Ma bende ne wan kod a training ma based Nakuru. Mano puonjo ji kaka sawmilling onego tim. Nikech wang'iyo ni yien gi be ok onego bed wasted. Sawmilling kod riekone. Mok wadwan waste to bedi ahinya. Yes. Koro mano notimre. To kochopo 90s ka, to gik moko chako kethre. Koro sawmillers imiyo allocations magi, to gitemo kwalo moko. Jo forest department bende dwa timo karabati gi jogi. Koro gik moko nokethre. Ochopo ko wachopo turn of century, to koro odhi marach, ma koro ne nitie na a few large scale millers, team sales, Webuye, Sobe. Ema ne miyo ga yien. A lot of small scale sawmillers nogore piny, business nogore piny. Gima nyocha iwinjo ka president owuogo ni en ong'iyo kada industry regulation. Odwaro mondo the small scale sawmillers oduogi e business. Nya winjo kowacho mago kembe matindo tindo mosebedo ka loko hanbao. Yes. Mondo oduogi e business. Ochati matinde ni e kinde mane oket kum makamae. Yes. Kembe makamago no yudo hinyruok ne gipodho. No podho piny. Makama winjo be ni chiero kembe makamago. Yes. Kembe matindo gi ema employ ji e rural areas. Nikech gin scattered. Koro mago ne ogolo tije go duto nokethre. To ka ukarabati onge, to nego gibed encouraged. Kada weche mag makani, ka wan joma serious, onego bed maka ok en gimitime kuo. Onego bed a proper business, ma regulated. Yes. Makada jamakani, onego ondik ji, makonye ginane wango maka, to use in a regulated way. To atimo gik moko mag kuo. Omiyo time gotieno kori kele ka to kada jomo ndiko bo ok wadwa nwang'en nikech en gila kuo. Omiyo development mar sector osebedo marach over a long period of time. Koro gima nyo president uwogo ni onego ang'iye in the proper light. Odwa break the cycle ma no kethre mar employment in rural areas. Kendo onyalo organize mano bro bedi advantages. Yes. Okay. Ingi sani wakao yuyo moro madundo, nyakwara mugejo wakao yuyo moro madundo, medcholo ote magi, kokali yero waduto te, magtudo ko kiji makawuona bobedo kasomogi, ekinde mwadhi mbele, kikidhi mabor. Nikisipono wachoni.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chalmar pinywa en gima ichiko embaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bedni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume, hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415# to get Vite as your skiza tune. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadie. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai.
Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbako Romo kama twak otudore kod chik ma jatend piny Kenya William Ruto nogolo mano mar thulo oko kum mano keti e pacho kae e higa mar 2018 mane kumo tong'o yien e pacho kae. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko kum makamano kowacho ni winjo bed ni tong'o yien madongo e pacho kae to kosetong' yien to bende pod wantiere kod thuolo mano mar pidho yiende mamoko e pacho kae. Pod antiere studio kae kod Professor Fredrick Owino, jakanyo Kenya Forestry Society, kachiel kod Anyango Nyamori, jatatije Sustainability Africa. Kapok ne wadhi yuyo matina Professor, bende wang'isi kanyo mar mondo mi ledno in kaka jal ma osetiyo kod Kenya Forestry Society kuom kinde koro. Jopiny winjo bed ni ng'eyo nade kata yango nade ni ma e yien ma oti to ma en yien ma pod tin. Koro motini e matong' to matin ni to pod awera godo. Mar mondo mi en bende oti ochope kiwango maket kod ma winjo bed ni tong'o sana. Eramana ahinya. We mondo achak aler kanyo yien opogre dongo gi. Koro yien muneno e bunge ma magwa gi waluongo natural forests. Yien go dongo ga mos. Ka wapimo to gidongo nyaka kada higni 60-80. Koro gin to gidhi mos kabisa to kendo gikonyre kamuneno gieno. Kitong' achiel to bro ketho moko bende. Omiyo wakwero gan kik ung'ad yien, kik ung'ad bunge. Nikech bungu no en integrated. To en slow growing. Mane momiyo kada na colonial government no develop policy mar compensatory plantation. Wakelo yien ma dhi piyo piyo mondo konywa conserve the natural forests matindo. Yien ma dhi piyo piyo gi ma exotic trees gi gin wapidho gi for a period mar 10 years. King'io eucalyptus gi 25 years king'io pines and cypresses. To ka idhie indigenous species kaka cedar to ibro dwaro 40 years. Mano kore ka en yath ma otegno minyalo tiyogo. Koro ka ng'ato wacho ni in mondo itong' yath to penjri to yadhni atong'e osebedo machwa koso. Ng'enyne the natural forests iboyudo ka yath mitong'o no ok onego tong'e. Onego tong' manyocha bedo introduced ma opidh mondo tong'. Koro kama weche richo gae ne wamiyo ji mix mar species gi. Ahinya wuon farmers ohero madhi piyo piyo ahinya kaka eucalyptus. Nikech odwaro pesa piyo piyo. To watwaga convince gi no kawie madongo piyo piyo to madhi mos. Kuonde ma onego bed nwa conserve for nyekwawa to apidh madhi mos. To kama idwa tiyo go kiny to idhi guma piyo piyo gi. Koro kaki penjo no, Kenya Forest Service benden kod plans. Gipidho to after 25 years ting'ade. Or ken eucalyptus after 10 years ing'ade, itiyo kode. To kendo nyako bed replanted. Koro kanyo e kaka
weche dhi. To koro bobede yo machalo na nikech adira kwa ng'eyo tong'o yien ten gino makawo odiochieng' achiel kende to setong'e to pidhe higni 25 kata higni 10 mar mondo mi ochung'. Weche gere kaka wabobedo ka wakonye kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi ahinya Anyango kalore ni adira kata bedo ni tong'o yien osewach ni bro bedo ka konyo kembe matindo tindo manitiere kor gwenge kendo bro bedo ka yaw thuolo mag tije. To koro ka wang'iye weche go mago mag lokruok mar chal mar kor lwasi winjo bede yo machalo nade nikech tong'o yien to odiochieng' achiel winjo kanyo ka profesa lero ni nitiere yiende moko makawo higni 10 eka koro gidong makade higni moko 25 mano thuolo malach ahinya. To dada kwa chako ng'ado yiende sani odiochieng' kata dek kendo inyalo ng'ad godo yiende mathoth kabisa. Achani seche ming'ado yien no legi ng'e ni isapidho moro ok ni ing'ado tipidho seche ming'ado no moro nisepidho king'ado achiel ipidho 5 sani kata achiel 2 ok ti mondo ing'e ni seche mang'ado achiel ni an gi that authority mang'e ni asepidho moka 5 kanyo to madongo to ok ing'ad ang'ada ni ng'ado ang'ada fwa kamano ing'e ni ng'ado 3 tiyweyo moko gidongo to mana aneno kinyiero kanyo dhano ok nyal but gima nada wacho kendo en adiera nitie yien mopogore matiyo kaka jaduong' wacho ni 10 years higa 10 higa 20 kidwaro higa 40 mago nitie mwaloso wala nyalo wuok kuonde moko mang'eny to mondo wapidh yien ma wawacho ni 15 billion 15 gi billion to mano bro dwaro pesa adiera ber bro dwaro policies gi structures ma ka ji ochako sani ni uchako ni ung'e to kaka iwacho ni ng'ato nyalo biro to ng'ada yien kata 100 nikech odwa loso kom gi kitanda odwa generate employment ni ondik ji to chien ka pod wawacho ni wadwa pidho 15 billion trees by 2032 ok bor kamineno ne sani 2025 actually wasaid mana donjo 2026 ibro pidho yien go by koro pesa ni bro akanye by the time bane kwan mathago wiya koro konyalo yudo alternative fruit trees nitie watim thinning mar yien moti kata yien makore neno ni they are overcrowded inyalo gol moro nikech ka yien olwar otito lwar to nyalo ketho moko gi koro kaki wachono ene wachieni onego bedni wang'iyo what is sustainable at the gimbele kucho gimwang'ado ni ma protein 10 years is it sustainable nikech kwatimo kamano kwa ng'ado gi kata 100 to igachi ok bikaw kata igareyo to mano bende makele penjo machielere kaka jogo mochung'ne kata bunge kata sirikal nyalo ensure ni wantiere kod sustainable logging to ka oseket koro ni inyalo tong'i yiende ahinya te bunge mapacho kae mano koro donge daktari bro wacho but nyaka giti one on one gi jogweng en gima hero mane baba nokelo devolution the constitution mane gima ber motimre ne Kenya nikech koro gik moko ok timre only at the national level koro devolution the county government no benitie jo Kenya forestry ni kanyo kata jo ministry of environment koro gima giluongo jogweng to giwacho ni mae kaka onego bed ni watimo koro ging'iyo surrounding areas magi yien mwantiego kwa ng'ado gite to wabro yudo soil erosion mano kwa onge gine soil erosion wabro remi chiemo koro onego bed ni wapuonjo gi sani makoro jatelo wacho gini wapuonjo gi sani and unfortunately wadhi chien kwadhi mbele wadhi chien kwadok mbele onego bed ni wadhi mbele kaka onego bed yes
Professor ere kaka wabu bedo ka wa ensure ni nitiere sustainable logging kalune koro kuma majatend piny Kenya William Ruto nosethulo oko kendo koro yawo thuolo mar mondo miyo tong' yiende moti kata madongo e pacho kae. Okoyot nikech chak ma kawacho nango natural forest munenogo gin very valuable for water catchment and other services. Watema ahinya ni kik ji interfere kodgi. Mondo ji concentrate on planted forests, including trees mawamiyo farmers no grow in their farms. Mano gima nyaka wabed very clear ne pinywa ni en poor in forests. One called under 2% of the land area in closed forest. So mano is not even enough for a country. Koro wadwa conserve gi. To wa conserve gi by making sure no apidho yien madongo pio elsewhere, either within planted forests or in farms. Mano e policy ma sirikal osebetgo ka drive. To ipenjo moron to ing'ade nadi. Anyango be owacho ni to king'ade ting'ade nadi. E forest science wan kod gibiluongo ni allowable cut. Wang'iyo kaka yien dongo higa ka higa omedo volume marom nadi. Volume momedo no emwayiega ni mondo bed removed. Nono to ok sustainable. Mane principle mar allowable cut. Makada ka inie forest service to nyaka ing'e ni ing'ado mna gima dongo within the year. Nono to you overcut, you destroy your forests. Chon kane I'm involved in a presidential campaign under Moi, mar forestation and soil conservation. Nene wa temo campaign mondo ji ong'ada chiel to pidh ariyo. Mano nene watemo kabisa. Sani under the current president, gin koda drive bende ma similar to gima ne watimono mar 15 billion kaka Anyango wacho no. To gimarach ne ka wacho numbers gi to ji odhi opidho gi kaka neno kipidho gi ma ji dhi kod helicopters to pitho dichiel to diek bro chamo. Mano we are wasting resources. Wadwaro policies ma miyo each individual farmer bro pidho yien to care for yien gi. Wadwaro policies ma forest service bro pidho yien to onge gima ketho yien go. Mago ema bro konyo pinyni to attain the goals mag 15 billion gi. To kwa weya ipidhi apidha gi helicopter ama to waketho na pesa. Yes. Anyango mano bende makela e penjo machielo in kaka jatatije mar Sustainability Africa manitero ng'ala manyime mano mar rito alwora. Yien gi owinjo bed ni irito gi yo machalo nade. Nikech adera e dwe ni mar 10 ma yande wantiere kod mazingira day. Winjo kanyo ka prof wacho ni nitiere joma ne adira owuok gi kalapapla chopa gidhi pidho yiende kuonde mopogore opogore ka gisepidho kosekete lo kacha to ero gi dho ndege giduogo yiende gi kosepidh gi owinjo bed ni warito gi yo machalo nade mar mondo mi sani makoro oseyiene ji mar mondo mi otong' yien to mopidh ka bende kik bed ni githo kata diel chamo gi to koro chenro mar rito alwora bende koro kethore kaluwore kod nok mag yiende e pacho kae. Koro kata yiende mineno ne gipidhogo nochako kamoro. Nochako gi seedlings. Koro gigolo e nursery. Manyisowa niya kata nurseries go ema onego bed ni sani emwa pithe. Ing'eni wan watimo public relations mwaneno ni ng'ato opidha yien. Koro kipidho yien naneno piny maneni manadak Cameroon be gin gi yien, gin one of the countries manigi yien mang'eny gi Congo
nyamin gi kanyo. Koro kipidho yien to irito yien no. To rito yien mipenja ni nyaki bed ni ipuko ne pi. To puko ne pi nitie kaka ipuko ne pi yien. Yien be nyaki bed ni puko ne pi i make sure ni kamintie en kama chieng' ok goye mang'eny. To beno ging'e ni yien mane mipidho. Nikech yiende te ok rit the same way. Nikech koro nitie yien ma eucalyptus kaka inyalo rite, pine inyalo rito pine, nitie kaka onego ing'e ni yien irito nade. But mokwongo iketo ne pi, iketo ne fencing moro matin mondo diek kibi chame. Nitie kaka kamipidho yien ok en kama dhano wuothe. Nikech mano koro ginyono giketho te. To ng'ama pidho yien no en ema ng'ama rite. Kok irite ok ndik ng'ato marite. Emomiyo ahero Kenya Forestry Service. Wapidho ji nyalo dhi gipidho gi Kenya Forestry Service, to Kenya Forestry Service ema rito yiendego. Gima ber inyalo wacho ni I adopt a tree. Kora kawo yien tach ni ma yienda kata kawo yien 10. Kora chulo mondo Kenya Forestry Service rito. To rito gi kanye koro? Ginene. Areas ma koro wachni ma kama inyalo pidho yien. Yes. To kidware dala be pidha kaka wachoni ipitho igolo koro kin gi nursery to mano ber. Kionge nursery to nitie kama inyalo nyiewe. Tipidho yien tiketo ginene fencing matin. Mano kata yien iketo koro seche modongo bitaye kako dongo. To I make sure ni kata ginene gik moko mang'eny ok bet bute koro ni kaka ginene dhiang', diel, ang'o gini gi dhano be maketho yien. Nikech ni pidho yien to ji bire dala nyithindo tuge. Nikech kok wapidho yien sani to wabro neno marach. Mabiro mbele kanyo 2032 miwachono ok wabichopo. Ato nyaka sani wanyalo wacho ni wechego professor imbede korka kori ere kaka tongo yien sani kachiel kod pidho yien mo sani koro wasebedo ka wajiwo ji mar mondo mi opidh yien wachop atamalo wachop yiende bilion 15 e thuolo mar higni mabiro. Ere kaka obobedo kokonyo e rakruok kod lokruok e chal mar kor lwasi kata wechego mago mag climate change ma piny Kenya osebedo ka rakore godo kendo osebedo ka kelo midhiero mathoth e pacho kae professor? Pidho yien ma wang'iyo go climate change to nyaka wang'e ne kipidhe to nyaka obed yath ma dongo kore ka climate change no ikonyo. Wadwaro kentie gimiluongo ni carbon credits masani ji wacha ahinya ni. Regulations man kanyo ma international ni nyaka obed permanent tree. Yes. Permanent sani en minimum 15 years. Koro kidwa pidhe kod jopur to nyaki explain nigi ni adho nyaka bed kanyo 15 years minimum. Onego abed adier god adier makanyo. Kik ipidh yath to kinyi tong'e ni itemo climate change. Mano ok timre. Koro gima anyango wacho ni en gima onego wang'i kabisa. Pidho yath nyaka irite koreka ibo achieve gimidwaro no. Kaka irito yath ni nyaka iketie effort. To keto effort ni the farmer bro penyi to abo yudi ang'o. Abro yudi ang'o. Kidwan mondo arit yien, an asetemo pidho yien kod jo pur natemo Homa Bay kocha. Pidho yien gi jopur ok yot nikech jogi dwaro gin kod medical problems, gin kod fees problems. Gidwano okonygi, ok ginyal rito kada 6 years ok ginyal. Koro dwaro ga nwabed kod schemes mabro konyo jopur gi mondo riti yiendgi kimiyogi something else. Kanyo
na beti ya group forestry bende wanyalo discuss inyalo pidho yien gi kod other crops mondo konyi to wach mar no wapitha ni to waketho na resources nikech koki protect yien from diek gudok to onge kumedhiye mano emomiyo onego wachne it takes effort to pidho mondo bed yath maduong'. Yes. To yie kodi daktari. Kinyalo medo. Kami wacho ni kipidho yien to nyaka imi farmer ni alternative. Nikech yien bro tii after 10 years. Nyithinda nyaka dhi school. Yes. Poka chulo sha kata onge go. Koro wacho imanyo gima nyalo tii piyo. Gima setimo gi farmers mang'eny and beehives. Yeah. Kich. Koro giyudo kata itudo gi kata gi microfinance to giyudo loan nikech kich be tipiyo to kich be nigi pesa o kata mor kich mibro uso kanyo nitie kata sum no inyalo uso nitie karibu gik moko 10 minyalo uso kanyo. Koro mano koro itimo negi yo mixed cropping farming sani wawe climate smart agriculture. Koro gipidho gik makaka gine cereals gine olayo oganda matipiyo kapod girito yien no. To the best way minyalo pidho yien ka gipidho kanyakla nikech mondo carbon credits oti okobitiyo ni ng'ato pidho yien karachuonyo moro pidho yien kindu nyaka waket ji kanyakla wanyisgi ni kunyalo yie ni ma lobu kila koro watimo gi kanyakla mondo koro kata kaka carbon credits aler ni mana carbon credits koro ka ji opitho to after bang igna 15 tibiro tuchulo imiyo pesa koro gibiro gwacho ni koro nikech upitho urito alwora timiyo pesa ka jopur but kipitho kendi to kibiyudo nikech tek koro momiyo joluo nego chak ng'iyo kaka wabedo kanyakla unity mane kaka joma yudo pesa mang'eny mar carbon credits gin joma mapitho as a community ok individual mano to you'll not gain anything mano to ing'e mana mara to mane gima negowa kata rita alwora ni en gira okwane ni girwa nikech kwa ni girwa then there is what gimwaluongo ni collective responsibility makata ka ng'ato dwa dhi ketho yiende go to community biro tocha ni marwa Winjo maber. Yes. Adanu mak ma paro no gi kanyo isa ni wakaw yo madundo nyakwara muge jon ka waduogo e telo mogik e twak mar cheno mar Mbako Romo ote magi bedabo bedo kasomo kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni Nyakoro Monga Jwang' e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakoro Monga Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro Monga Jwang' Friday supu zo wake. Sapar kina kapaga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Woktich ka woktich wakelo ni don ya Wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ni kawadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Kuna wakati nilipanda capsicum na nikapanda cabbage. Hiyo siku ilinishinda sana, ninashinda napelekea wapi. Sasa hiyo ndio siku nikajifunza kufanya vitu kwa portions. Machiegni kendo nyakora Muge Juang e tielo mogik e twak maro e chenro mar mbakoro ma nyisi na bobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago wasomogi achiel kachiel wawinjane paro mago mag joneno magwa. Sharon Nyalego wacho ka Ramogi TV. Sharon Nyalego kanitiere Siaya kawuok Siaya wacho ni ng'ado yien to ber nikech eka miyo gi lotha. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho kae ni president otimo maber bau ondiko dhano mathoth kendo temporary lifting ban on tree harvesting dhi duogo buonjo e lenda wang' Seremalas. Otherwise timo kod cautions kik yawe ne oganda wala mikambe ma obedo registered kendo onyiso dalili ma ok mar ketho forest. Nitie joma nyalo ng'ado nyaka yien matindo ma clear the forest. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi wacho ka Onyango wuod Nyago Para. Merocho ni ma Onyango Alan wuod Nyago Para anene ni mayom ndi ere kaka yien mapidho nyaka elopa to sirikal kuma nade yawa. Enofenyo ni yien mopidhe elope be sirikal nyalo kume e tong'. Kata kamano kipidhe yo makare to ber mar mondo mi yien makamano donge yo maber mondo okonyi. Obed ka en yien mano mar olemo kata yien masche moko en mano mabro bedo kakelo ni kata tipo e dala ni kanyo e yo makare. Pod wadhi mbele kod twak marwa ka ote wacho ka ni Ramogi ayie kod pach Mikaya Nyango owacho jotelo ok onego go siasa kod wach ng'ado yienda. Nitie gik manyaka tim kod wisdom. Tong'o yien nyaka tim kod ng'ukruok makende ma ng'ato ok bukre abuka to lando e kor papa ni oyawo wach tong'o yien. Wacho kanyo ni en owicha. Jasia wacho kanyo ni wach lando ayanga ni oyawo chenro mano mar tong'o yien ok owinjo bedi kata en gino ma ok nonego bed ne timore to winjo bed ni itime e yo makare. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak marwa dago mar mondo me wadhi achiel kachiel wawinjane kaka jatend migawo mochung'ne wechego mag somo Julius Migoso Gamba loso kotudore kod penja mosebedo katimore pachoka. Wawinjane monde. To the expected professional standards while maintaining security and confidentiality. The KJSEA sample papers were uploaded in January 2025, and NEC has been sensitizing schools on the same to ensure that all KJSEA candidates are familiarized with the assessment tools. The council held a meeting with representatives
of the Kenya Primary School Heads Association, KEPSA, and the Kenya Private Schools Association, KPSA, and the Teacher Service Commission in July 2025 to enhance awareness on the availability of the sample papers and sample optical mark forms for KPSA, KEPSA, and KJSA on the NEC website. Number 2, identification and preparedness for distribution centers. Honorable Chair, all registered assessment examination centers were aligned and mapped to their nearest distribution center, guided by reports from sub-county directors of education. The Council also rationalized container-related needs and purchased an extra 43 new containers in 2025 to address gaps. The Council will therefore be administering the 2025 assessment examinations in 396 sub-counties using 659 containers in 642 distribution centers. Chair, the Council started receiving consignments from the printer in September 2025. Dispatch of the materials also commenced so that all containers received the examination and assessment materials, and schools are able to administer the examination as per the timetable. All registered examination centers have been mapped to the nearest distribution center to ensure timely delivery of papers and to ensure that no candidate misses the examination or assessment. Contingency plans have been put in place to address any emerging challenges. The centers shall be out of bounds for all unauthorized persons, and center managers have actually been informed of who the authorized persons are and advised to strictly adhere to the guidelines and administration of the assessment and examinations. Professionals have been engaged in the administration of the assessments and examinations. The contracted professionals comprise center managers, supervisors, invigilators, security officers, Ministry of Education staff, and officers from the Ministry of Interior and National Administration. In order to deliver seamless and credible examination and assessment process, the Ministry has embraced a multi-agency approach that involves working together with the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Information, Communications and the Digital Economy, the Teacher Service Commission, the Independent Police Oversight Authority, among other stakeholders. We have also issued communication notifying the public of the following toll-free numbers to report any incidents of fraud or malpractices related to these examinations and assessments. And for NEC, the number is 0800721410 and 0800724900. And for IPOA, it is 1559, and this is to report any misconduct by police officers involved in the examination and assessments. Chair, the Council will have machines code responses for which reading by the optical mark readers, OMR, will commence from the end of the KEPSA and KJSA assessments, and for these two, the Council anticipates that it will use over 40,000 examiners for the other structured question papers. Chair, we anticipate to release the KEPSA and KJSA results by December 2025, and for KCSE, we anticipate to release the results by January 2026. Honorable Chair, we wish to point out, however, that the Kenya National Examinations Council requires additional budget support in order to effectively undertake its mandate. This financial year, the Council's approved recurrent budget had an allocation of Kenya shillings 5.9 billion for national assessments and examinations, being 3 billion for KCSE, 2 billion for KJSA, and 900 million for KEPSA, and nil allocation for school-based assessments. This is against a total requirement of Kenya shillings 12.723 billion, being 8.008 billion for KCSE, 3.566 billion for KJSA, and Kenya shillings 1.062 billion for KEPSA, and 87.3 million for school-based assessments. The deficit
was therefore 6.8 billion once the 5.9 billion was allocated. In September 2025, however, the National Treasury communicated the grant of additional funding under Supplementary 1 to the tune of 3.1 billion, leaving a deficit currently now of 3.723 billion. We have written to the National Treasury to seek additional budgets to address their foregoing deficit, and we've also sought a disbursement to enable the Council to adequately fund this year's examination and assessments processes and to clear outstanding pending bills. Honorable Chairperson and members, I respectfully submit. Thank you. Nyakwara Mugejuang, manone jatend migao mochung'ne wechego mag somo e pacho kae, Julius Migos Ogamba, ne ntiere nyima kamiti mochung'ne wechego mag somo e od bura mamalo ka koro duoko penjo makoni kod kocha kotudore kod ikruok ne penje madongo mitimo e pacho kae. Parni higani nitiere penje mano mar KPSEA, KILEA, KJSEA, KIPLEA, kachiela kod penje mano mar KCSE mabro bedo kachakore mano dwe mar 11 penj mar KCSE orals no sechao kata kamano theory kata penj mindiko bro bedo kachakore chienga bro bedo kachakore dwe mar 11 bende ka bende obo bedo korumo tarik 21 dwe mar 11 higani ochiwo lera mano kotudore kod ikruok ma sirikal oketo piny mar neno ni penj makamago otimore e yo makare. Nyaka sani koro nitiere jopuonjre mago maderoma 3.4 matimo penj makamago e kuonde timo penj kata skunde mopogore opogore mapacho kae. Kopogore kod mano bende nitiere mano kuonde mag ikete containers mag penj mawacho kanyo ni sub counties nitiere 390 kod auchiel sub counties matiyo kod kuonde ma okete penja kata containers mag penja 650 kod 9 ka bende nyaka sani nitiere jogo ma wanyalo wacho ni nitiere kod lony makoni kod kocha kata professionals mago maderoma 34 mano 340 kod 2 kod 7 makoro nyaka sani koro serikala ne tudore godo maneno ni penje mahigani penj duto mitimo bed mano mar grade 6 kata mano mar grade 9 kachiel kod penje mar KCSE otima e yo makare. Jafambo marwa mar wechego mag somo Judith Omondi luonwa chenro makamano achiel kachiel e od bura mamalo kama Migos Ogamba nochopo e kamiti mar wechego mag somo kendo matut kotudore kod mano bobedo ka omenyonwa e weche manyien duto mag odiochienga makawuono. Wadong mana gi dakika 7 kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Achak kodi Professor Frederick Owino wachni mogik kotudore kod chik ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo ni koro wanyalo tongo yien kata kamano itongo yien te pedho to mana yien madongo to jopiny owinjo bende time yo machalo nade mar mondo mi e kinde mabende watemo mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi kik bed ni itongo yien sasa makoro bange climate change bro biro kathirowa kata hinyowa wan kaka jo Kenya ka watieko. Ramano anyalo tieko kawacho na forest sector ma Kenya osebedo go problem mang'eny ahinya to amor nusani kora watemo mondo walos gik moko. Wach manene otimre 2018 mar ban okosekonyo at all. Koro ka government masani oyien mondo ochak takwe mano warwako. Lakini onego gitime e yo ma planned. Ma giloso kod jo Kenya Forest Service to kod extension man wan go in all counties mondo o prepare ji properly kaka koro ibro ng'ado yien. Gima adwa tieko go ng'ado yien en necessary lakini gima duong' en rito bunge to kod rito yien mwapidho. Koro wabed kod long term policies manyalo make sure ne ji duto orito yien e puothegi, ji duto orito puothe in a way ma kada central kod county governments bende onywako weche goeko.
Mane gima daweugo. Erokamano. Anyango Nyamori wachni mogik ka watieko otudore kod chika makoro goli wanyalo tongo yien kachiel kod kaka jopiny nyalo medo rito alwora kaka yorno mar kedo kod wechego mag climate change ka watieko. Koro nitie gima nwaweyo manowachi kadwa lero. Yien kotow ok gima rach. Yien kotow bedo kaka manure. To medo lowo bedo maber. Koro wacho ni nowach kanyo jateno nowacho ni koro yien motow koro bro bedo marach. Hapana, gimotow gimiluongo ni natural kotow to nigi benefits, especially e lowo. But adwa tiyo ka wacho ni kik wang'i short term gik masani wang'i mbele. Ke gima sani to ber mit ndi but wabro yuak kokwa rito yien chu. But gima ber mose wacho ka inyalo pidho yien bi chiemo nikech chiemo gima dhano manyo mokwongo. To chiemo ni no be nyalo loso ni pesa miritorigo. Nikech chiemo inyalo uso alot, inyalo uso bando, gik minyalo pidho kind yien. Kipidho yien tinyalo pidho kind yien mipidhogo, tipidho alot, ipidho kata bando kata oganda kata gik mipidho. Koro inyalo chiemo tiuso tichulo school fees. Mane gima nyalo wacho. Kik ing'i sani, ng'i mbele. Long term. Mane gima aja yaloga wach sustainability. Gimitimo sani will affect kakidak kucho. Sani kidhi ng'ado yien te puodho. Chu. 10 years later, yonge chiemo, yonge school fees, yonge kakiritori. Koro wabed jok ma kata ka gimoro mit, koneno ni ober sani, to wang'iyo to 10 years bro affect wanade. Mane gima nyalo weugo. Erokamano ahinya Nyango Nyamori, jatatije Sustainability Africa, kachiel kod in Professor Fredrick Owino, jakanyo Kenya Forestry Society, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod ma. Nyakwara Mugia Jwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak mar wechenno mar mbako romo. To mana kiwinjo ne kinde ma kato bedo ni koro oyaw thuolo mano mar tongo yien e pacho kae, to ji kik ng'i sani, ji ong'i gik mabiro mbele. Kitongo yien achiel ne ni isepidho yien mamoko mabro bedo kadongo ka koro kawo kar yien ma ipidho. Kalo ni wameduru pidho yien kaka yorno mar neno ni piny Kenya obedo kod yiende mathoth e pacho kae, kachiel kod jiwo chenro mar sirikal maneno ni wabedo kod yiende mago maderom bilion 15 korom kanyo higa mar 2032. Maneno ni bende wakedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Iwacho ni yienda ema konyo e bero alwora. Yien bende ema kinde mathoth iwacho ni ywayo koth kendo miyo pinya bedo makare. Nyakwara Mugia Jwang elo jowetena mano miyo neno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao. Wagone erokamano ahinya kachiel kod joma moko, jomak dwola, jogo picha kachiel kod jogo manitiere graphics kod TX. Wagoyo erokamano ahinya. Nyakwara Mugia Jwang ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni